Jodak ma Nasuroi e ward ma Nangerema e kaunti ma Isiolo koro nyalo buonjo bang' kane olosnegi kisima mar pi mabiro konyogi yudo pi maler mar modho mar oganda makono, jamni kaachiel kod lee mag bunge. Chenrono osir kod omenda mowuok e riwruok mar Swiss Agency for Development and Cooperation SDC kendo okete tim kod Kenya Rapid Plus, Catholic Relief Services, Millennium Water Alliance kod 10 County ma Isiolo, ma bende igeno ni biro konyo e tieko achiedh nade mar tuoche mikelo gi pi mochido moganda makono modho to jamni kod lee mag bunge bende modho. Kane oloso gi jodak makono tok yawo ayanga chenrono, jatend migao mochung' ne pi kod alwora e kaunti ma Isiolo Ali Wario nokwayo jodak makono mondo mi one ni girito dag pino kendo kik gikethe mondo mi giyud konyruok mochwere higni mabiro. Hospitali. Kwa wakati maji kwa tunakanyanga huko, mbuzi anakunya, ng'ombe hawezi kunya. Wakati ng'ombe anakunya, mbuzi hawezi kunya. Na sisi nakaa kabisa bila kupata maji. Kipata maji leo 10 lita na leta hawezi sabisha suburia na hawezi kunya na chindwa hii maji tawaika wapi. Na hii maji wakati yanakuja atusaidia sana. Watu wanakuwa safi sana. Nasafisha manguo. The people here in this community of Turkana and across the region. So yes, there are a lot of needs for sure. That's why we're focused on the north, but we also see great potential in investments like this really making a transformative difference in how communities can take it from here and make the most of it. Nimefurahi nimesikia mko na around 15,000 per account. Ni mzuri sana wakati unasimama hapa kama wafadhili wanakuja. Unasema sisi kama jamii mumetuwekea hii, mumetuwekea hiyo, na hata sisi tumeongeza gani? Hii. Si ndivyo? Kwa sababu maji, pesa ya maji inaweza lipia nyinyi school fees. Jotele kaunti ma Kwale kotelnegi kod